Isaac Mutuma ochamo muma kaka gavana e kaunti ma Meru okinyi ma kawuono. Nyasi mano obagi alap ma Mwendantu kendo yore kod jopiny kaachiel kod jotelo e kaunti no kaachiel kod mag siasa mopogore opogore. Mutuma okawo kar Kawira Mwangaza ma osebedo kod limbe e doho kod buche ma gikone to othiche oko. Loko telo ma kama osenene e kaunti ma Nairobi tok Mike Sonko ne thich oko kaachiel kod Kiambu ma Ferdinand Waititu bende ne othich oko to kod kaunti ma Bomet tok Joyce Laboso nonindo. This unity explains the depth of relief every resident of Meru County feels today. From Keria in South Imenti to Kachuru in Igembe North, from Kaveri in Ibori to Ngongoaka in Tigania East, from Wakachu in Igembe South to Keago in Imenti Central. Indeed, the whole county. This joy is remarkable. Ladies and gentlemen, I promise to keep this unity burning and hope for a better tomorrow for ourselves and the generations to come. I am aware that we face many challenges, and I'm here not to make grand promises, but to offer you something more, servant leadership.